Ang'eyo bedo ni weche gi osechopo e doho, koro warito ni to doho to dhi wacho ni otime nang'o. Ting'e ni seche mana kaka wasewacho mokwongo, seche ma pod ji ni e doho, services ing'e ni koro chung'. To nitie the reason momiyo iwacho ni there should never be a vacuum in law. Ni kata seche ma ji nie doho ni, goluru pesa moro, weuru pesa obed ni tiyo, wati gi mane wantie go cha, at least chope uru kumane ji oseyiere ni pesa monego bed ni chopo e counties en kama kama. Mondo kik wachope e situation ni koro weche ochung' nikech mondo governors buog ni gidhi ng'anyo, negiwacho ni dhi chopo kuma counties koro dhi bedo gi shutdown nikech onge kaka gidhi bedo ni gin e ofise, ok ginya chulo bills, pok gichulo jotije mantie e county. So ka warito ni doho, nikech ka wadhi e doho kende, nitie a clash of functions ka. Bawacho ni it is not the role of courts mondo kadh budget allocation. Koro ywak be pod dhi bede again seche kinde ka kinde wacho ni kata ka pok wachopo e weche pok wachopo e stage ma ji dhi e doho, jotelo mantie kanyo onego bed ni gin gi paro achiel ni ang'o momiyo ne wakadho devolution. Mano should be the only driving force seche ma gidhi debate division of revenue, nikech ok ane kuma onego bed ni wabunge gi senators fail to chope paro achiel ni pesa monego bed ni dhi e county, nikech ka de wan gi paro achiel ni devolution nokadho mondo services ochop kacha. Manya bedo ni jogi nolewo, negilewo nikech koro gikadho kata gichopo e winjruok ni nyoro ka jogi osedhi e court. Ka jogi osedhi e court nikech chik to wacho ni mano fail, mane otergi e mediation cha, to 30 days okadho. Ka 30 days okadho ka podi pok uchopo, pok uyiere ni wamigi 400, wamigi 380 kata ang'o ma wamigi e iye ka 30 days ka okadho, to chik no bedo ni opodho, chik no dong' kama. Koro seche mosepodho no, onge option moro mar kaka uchaku kele afresh. Koro nyaka udhi mane doho. To sani Brenda, ka wantie gi deadline mar tarik 1 Disemba, mano tiende nang'o ka tarik no chopo? Weche mane doho kod ng'eto kata winjruok moro amora ma dhi bedo ni ipuodho kod ute bura ma pacho ka? Kochopo ka deadline mar tarik 1 Disemba no chopo, ka pod onge winjruok, doho kende manya dong' ka konyo mondo ng'ad ni to koro kuma wasechope ni tok suka mediation cha nyose fail, koro ang' ne wadoge situation kaka ne entie before. Matiende ni kaka ne entie before, ne gisechope 400 mane mokwongo cha. Alternative en ni wadoge 380 mane entie mokwongo ka podi amendment ni pok obiro, nikech gima ne timiyo amendment chopo, ne giwacho ni we are slashing allocation to the counties nikech waonge finance bill. Koro finance bill mane wan go ne nyamiyo wachok pesa marom kama, to ne nyamiyo wami counties 400. Koro ka ne giwacho ni wadwa slash, it is slashing ni ema nomiyo gikelo amendment bill on the division of revenue act ma 2020. Koro amendment ni ka jogi dhi chopo kuma ok gidhi yiere, to waseneno ni mane gima dhi timore nikech tarik 1 ok bor ahinya, to ka pod gikete siasa, gikete ywaruok mang'eny gi, doho be nitie kacha. Option ma gibo tiyogo en ni doho. Ting'e ni kinde ka kinde waseneno ka sirikal ni onge rekod maber ahinya kochopo korka honoring court, or rather respecting court orders. Nikech doho to dhi wacho ni waseng'iyo functions ma counties ni godo, waseng'iyo inflation mosebede, waseng'iyo report moa kuom control of budget. To factors gite waseng'iyo, nikech doho ting'e ni koro ok dhi ng'iyo siasa gi koko mang'eny. Gin gidhi ng'iyo, gidhi tiyo gi facts to giwach ni koro miuru counties pesa marom kama. Ng'ama dwa miyo gi pesa no? Ngeni kanye kama shida nitie, nikech ng'ama dwa miyo, doho to sewacho. Ka doho sewacho, doho ang' ne miyo pesa. That is why awacho ni jotelo ma wan go, senators gin wabunge, onego bed ni gin gi paro achiel ni gimoro amora ma watimo at this point, it is to strengthen devolution. Ing'eni wach ma wawacho ni Cleophas, nitiere genesis mare. To genesis mar wach ma wawacho ni en katiba marwa chapter 11 ma olose weche mag devolution. Koro dware ni mondo wapenjre ni to
bende gima waneno e context kaka weche gi timre te bende nitiere good faith, at most good faith gi political goodwill